mana Ramogi TV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. they prefer. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien Wuok nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Nyakwara Ramogi juan kocho pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni thum gagumon. TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana wanti rekoda gimilongo ni adek maliet in short tatu mode Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party. Con joke manigi talanta wanti rekoda jofumo gi keyo hello wanti rekoda MC move your body go vibrator fire girl turn around chenro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachito chenro luongo ni Thum Gagumon. Pull it up right pull it up right pull it Douze malin. Wakelo nu chenro mar tiedero. Citizen Kenya Freddy Afune papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakelo ni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana Ramogi TV en mor mochwere.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi Juanga osekalo kanyo dakika 20 tok sadek marokinyi makoro nyiso ni wasedonjo e mbaka kata wadwa chako mbaka marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama thuon wach mwatwake otudore kod duoko mar ng'anyo. Wang'eyo ni rowere mago mag Gen Z kuom thuolo mar jumbe adek mokalo gisebedo ka giwuok oko mar mondo mi ging'anya. Mokwongo ne en mano mar nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo kik kala paro mar chiko menda mahigani. Gino mane jatend piny Kenya winjo bang' ka ng'anyo nosebede marowere no monjo nyaka od bura mamalo kendo koro jatend piny nogoyo bade pinya mok nochuo koke e paro mar chiko menda mahigani. Bang' mano rowere bende nowuok oko ka koro gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao kendo nitiere dwaro mopogore opogore kata demands mopogore opogore mar rowere mag Gen Z ne ondiko piny ka gidwaro ni serikal mano mar Kenya Kwanza ochop kare. Bende ne giseyo jatend piny Kenya kuom bedo jalno ma ok wacha diera kata jamriambo kalure ni gigo mane owacho e kinde kisera mar ombulu onge moramora marowere ne wacho no sechopo kare ni onge singo mano seket kare. Ng'anyo makamano no bedo kendo ng'anyo mano aneno chieng' tich ariyo mano majumani nen ng'anyo mano manopogore gi mago mano asenene jumbe ariyo mokalo kalure ni ng'anyo mano timore chieng' tich ariyo no kelo kethruok mag mwandu mathoth joma moko bende no hinyore manyiso ni nyalo bedo ni nitiere jonjore mane odonjo e ng'anyo mar Gen Z kendo ketho mwandu mopogore opogore. Kata bedo ni magi duto timore bende rowere oseyudo duoko mar gimomiyo ne ging'anyo to jonjore kodonjore e ng'anyo makamana. Ang'o minyalo time e kinde mabiro mbele mondo ka rowere wuok oko mar mondo mi gibag ng'anyo mamuol to onge janjore moramora manyalo donjo kendo koro ketho ng'anyo machakore e yor muola kendo e yor kwe. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwa Ramogi Juang antiere kae kod rowere 6 mago nyio nagi 3 kaachiel kod yawuot onagi 3. Wadogoyo mbaka mar mondo mi wapenjre ane ni ere kaka wanyalo medo bago ng'anyo e yor kwe to ere kaka inyalo gol jonjore kata jomaundu madonjo e kind jogo mowuok oko mar ng'anyo e yor kwe. To kaka pile in bende Nyakwa Ramogi Juang ok wawi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kokale namba wa mar Facebook ibiro yudo wa kokale namba wa mar ote machuok iyudo wa 3-600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwa chako yiena mar mondo mi anyisi welo ma antiere go dada migi thuolo mar mondo mi gifulre to bende ginyiswa ni bore Nairobi kae to gitimang'o bende gibobedo ka ginyisowa ka gin bende gisebedo ka giwuok oko mar bedo
bedo e ng'anyo mar Gen Z kose oya. Chak kodi Devina machiegni ahinya ichiw nado kinyi makawuono. Erokamano Joyce, achiew maber ahinya. Gi nyinga an Devina Auma, anyar Adiang, idendo ni Adiang Gogo, anyar Kamagambo. Nairobi kae ane mbalariany mar Multimedia University, atimo applied communication. Erokamano. Machiegni ahinya twako kinyi makawuono. Nyakwara Mogi Ajwang' mana kaka iseneno mane nyadendi makwongo ma antiere godo kinyi makawuono. Machiegni Elfaz, in benda mi thuolo mar pakore. Erokamano Joyce. Gi nyinga iluonga ni kaka wacho Elfaz Newton, aja Sembo, kamoro ni Konyango, Kamito. Nairobi kae adil gi weche mag political advocacy to gi ng'iyo kaka weche mag public governance and administration. Erokamano. Machiegni twako kinyi makawuono, at least wantiere koda. Wanyalo wacho ni janon siasa kinyi makawuono dangiso ni ang'o momiyo waneno ka jonjoro donje weche mag siasa. Nyalo bedo ni nitiere jo siasa manochulo gi mondo gidonje kosango matimore. Wendo machielo antiere kae kod Juliet. Machiegni Juliet ichiw nade? Achiw maber. Erokamano Joyce. Gi nyinga ilonga ni Juliet Bwoga, nyasa kwa Bondo, Nairobi kae. Japuonjre University of Nairobi, asomo bedo kil. Machiegni twako kinyi makawuono madam wakili mabende antiere gode set odichieng makawuono. Bada korka koni Nyakwara Mogi Ajwang' bende antiere kod welo adek, antiere kae koda Abunde Denish. Machiegni ahinya twak. Erokamano ahinya, an iluonga na Abunde Wasunga Denish, an wuod Gem Kambare, Jasiaya, awuok e dhot mar Kanyikwaya. I represent Jokogoye duto te. Etwak makawuono. Machiegni twak. Erokamano. Nyakwara Mogi Ajwang' kendo antiere kod nyadendi moro Lois. Machiegni twak. Erokamano ahinya Joyce, mokwongo kapok awulo nyinga, adwa duoko mos kendo kuyo makende ne jogewa manowito ngimagi. An personally nane ng'anyo. Ok gima ber ka nyathi lwar piny ni obila ochielo gi magina. Koro ok gima ber kendo gima lit ne osiepe, wede kod jogo duto manoriwore kodwa kanyakla e ng'anyo agonu mos. Iluonga ni Lois Atieno, manya Migori County, Nyatike constituency, Anyakadem. Koro Nyokadem manena nyaru ni e mbalariany ma Nairobi, lakini nasetieko. Koro oko ka achung' ne association miluongo ni Kemora. Kemora en Kenya Motorcycle Owners and Riders Association. Wachung' ne jo pikipiki. Wang'iyo ngima japiko kaka ginyalo kano pesa kendo kaka ginyalo konyore go mbele. Erokamano. Machiegni twako kinyi makawuono. Hillary, papen mari. Erokamano. Nyinga Hillary Ojwang', an wuod Rongo Kamagambo, kendo kanyo mananyuola. Gisani an midusa mosetieko school, atimo degree miluongo ni bachelor's degree in mechanical industrial engineering, and an practitioner ma practice privately. Maduong' moloyo an achiel kuom jo Gen Z mang'iyo ballot ma 2027 e kom mar Rongo constituency, member of parliament. Erokamano, amor kuom bedo involved e discussion makawuono. Erokamano. Machiegni uru dute twako kinyi makawuono. Nyakwara Mogi Ajwang' mana kaka iseneno magi yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mantiere gode twaka okinyi makawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa e county ma Nairobi. Ka chak kodu jo Migori. Jo Migori yande wuok oko odiochieng' manyoro ne waneno ka gimoko mach e ndara. Ang'o momiyo jo Migori nyaka sani gin koro jomoko nosewe ng'anyo odiochieng' manyoro ne onge ng'anyo moro amora kata bore Nairobi ka. Lakini Migori, akiana wach ni jo Migori kuodo wiwa kosa ang'o magitimo. Achak kodi Lois, ang'o matimore Migori? Ang'e ni segoyo simu dala bipenjore ne ang'o matimore. Gen Z ma Migori koko chiew, ang'o momiyo giwang'o ndara kosa ang'o matimore? Kose nyalo bedo ni nitiere jonjore makoro omigi moro matin to gine gidhi e ndara. Nikech kata kopogore kod wang'o ndara, nyoro route mawuok Migori kochomo nyaka Homa Bay, ne nitiere yudhe ma nyamburko kakalo tijuogo 50 bob. Mano pesa mathoth ahinya. Tim marach ahinya. Ang'o matimore Migori? Kachako Joyce, e ng'anyo mane wang'anyo kaka Gen Z, ne en Gen Z. To kadwa poro wach kaluwore gi mar jatelo mar arita kwe Profesa Kindiki nyoro gotieno. Nowacho weche ariyo. Owacho ni ng'anyo masani nitiere categories ariyo. Nitiere criminals magin ga jo maundu, magimbe gitimo ang'owa giluwogi. To nitiere jo siasa ma either mane government kata mane opposition, magi paro makata gin pok ging'eyo maber ahinya ni sano donje ang'owa e ng'anyo ni. Gen Z nyocha wang'anyo gi kwe
kaka Gen Z ma an nwang'anyo gi kwe, lakini jonjore makoro o mix gik moko makoro gilut to giweng'o mago ok Gen Z. Ka ng'amo chung' ne migao mar arita kwe emosewacho ni joma nie ndara go ok Gen Z giparo, koro mano nyisi clearly ni mago ok Gen Z, mago jok mobedo they are being mobilized gi politicians kendo they are being financed. Mano dho Kithure Kindiki nyoro. Koro awacho gima jatend arita kwe nowacho, to ambe kaka an makaka ok jo Gen Z. Mago ok Gen Z bana. Agombo wacho do Gen Z ko nitiere kit kaka Gen Z timore ka gintiere ng'anyo kanyo. Ano ka wach moro ilari kanyo. We awach ni ng'anyo ma pod dhi mbele Migori kata ng'anyo manene Migori nikech Migori osebedo gi ng'anyo, aparo ni gibedo gi ng'anyare kor juma mokalo. Aparo ni ng'anyo ni onego bed ni nyisowa ich wang' ma pod jowa ni godo, nikech jowa nigi disappointment maduong' e sirkal matiyo sani, iwinjo. Koro kamoro wani wanokuongo wang', kamoro jo Migori igi koka wang' sani. But wach maduong' moloyo en ni monego bed ni wakawo en ni gidemonstrate kata ging'anyo e ratiro margi, iwinjo. Maka mana ni nyaka wapuonj jowa, nyaka wasa jowa, nyaka waho jowa, mondo seche ma express yourself to express yourself e yo ma ok keth gir ng'ato, e yo ma ok keth public infrastructure. Nawinjo kikono jowa ni kik uketh lam, kik uketh ohand ng'ato, nikech kiny idhi nyiepo kanyo, kiny idhi konyori kanyo. Koro ich wang' mantiere i jowa, mano to nitiere, nyaka wa appreciate kendo nyaka wa recognize ni jowa ochwanyore. To ok gin kende, wan kaka ema iwa wang' malich, kaluwore gi policies, kaluwore gi confusion ma sirkal ni god, iwinjo. Koro jo Migori to ne ng'anyo, an nago simu kata nyoro nawinjo nokora ni jo Migori ng'anyo, olor ndara, onge activity mane dhi mbele Rongo, Awendo and other parts, nikech ka onge activity Migori to onge activity in other parts. But anda kwa jowa ma jo Migori gi jok mane obedo involved ng'anyo ni kano se konji ni okwe, ji okwe, to kata ki ng'anyo kiki keth public infrastructure. Erokamano. Juliet korka kori mbeni nyalo nyiso ni bende ni wuok oko mar mondo mi ng'any to ng'anyo mar Gen Z ne mano ma ukwe. Ahinya ng'anyo mano aneno chieng' tich ariyo, mano juma mokalo, mane kapode koka isomo mano finance bill od bura magiko ne rowere no donjo nyaka od bura. Ne ng'anyo mar kwe. Gen Z ne oting'o mana wanyalo wacho ni simbe mago mag smartphone ne lwetgi, nitiere mago mane gintiere kod placards mane giting'o. Bende ni wuok oko mar mondo mi ng'any tinya pa nang'o momiyo sani ema koro waneno ka odiochieng' juma ni chieng' tich ariyo kod chieng' tich ang'wen mane waneno nyoro Migori ema koro waneno ka rakruok obedo mapek kod obila, ivunjo dukni, iketho mwandu mathoth. Erokamano. Kwang'iyo mokwongo an nawuok mondo mi adhi e street mondo adhi wang'any, nikech kwang'iyo mokwongo, kwang'iyo katiba marwa ochiwo ni wan gi ratiro mar wuok oko mondo mi wadhi wang'any, kendo sama wadhi ng'anyo no kwang'iyo article 37 e katiba marwa wacho ni wan gi ratiro mar dhi ng'anyo, kendo ng'anyo no onego bed ng'anyo mamuol ma onge gimoro ni wating'o gik manyalo hinyo ng'ato kata kik ji riwre timbe manjore njore. To kwang'iyo ng'anyo kaka nochakre tarik 18 tich ariyo, ne en ng'anyo mamuol kendo nodhi mbele, kata kwang'iyo ka ji nowuok, yudhe no, ojende no riwore kanyakla, nikech ne giwuok ka giwacho ni ok gidhi yie mondo mi gi allow politicians mondo mi oket pogruok e kindgi, kendo ne giwuok ka ging'e maber ni gidhi pingo gima ging'eyo. Kata ka josiasa moko ne wuoyo wacho ni ojende wuok oko dhi ng'anyo to gikia gima gidhi ng'anyo, tiyudo ne giwuok ka ging'e gima ging'anyo, kata ka moko nochung mondo mi owach gima omiyo ong'anyo, to wacho ni an ang'anyo nikech imposition mar tax midwa keti on, for example, oshuru manidwa kete eco levy, wacho ni mane omiyo nodhi ng'anyo, nikech the moment magigo osebedo impose, kwang'iyo kata for example koro sanitary towels and the diapers mako osebedo imposed kanyo, sami kelo gi ineno ka most of the time gik mwatiyo godo ka sanitary towels go gia oko. Kwang'iyo kampuni ma loso gi Kenya kai thoth gi tin, to onge framework moketi mondo mi omed boost the local industries. Koro ino ka ng'ato nowuok oko, onge gimoro miyo notere kanyo. Koro nwano ka ng'anyo ni nokelo ojende kamoro achiel mondo mi oriwre e yo mar siasa. Nyadi mang'eny waneno chien kucho ka
ojende no kodich gi weche mag siasa to bat gini omiyo oyaw pach ojende mondo mi gibed involved e decision making. Koro nen ng'anyo mamuol to kodhi mbele kanyo no ka ng'anyo no bed koro rowere manini guns kaka nokel mondo mi oketh ng'anyo. To aneno kaka ng'anyo manotimre tarik 4 nano man especially Wayaki Way ino ka guns ne bakite to polisi onge gima timo. Mano romo nyiso wani chieng' man wang'anyo ng'anyo mamuol vijende no negi nyithindo mapod tindo kendo waneno thoth ji kwang'iyo report mar the Kenya National Human Rights Commission waneno ni negichiwo report ni so far joma notho ne gin ji 39 to thoth ji 361 nohinyre. Koro waneno ni chieng' mane ng'anyo ne muol ema polise ne tiyo gi nguvu mondo mi ohiny godo ji to kane koro politicians o chip in emineno ka koro ng'anyo no bedo koro matek nikech ne ginyiewo jomoko mondo mi obi oketh ng'anyo. Kwano ko ken gima ber nikech wan gi jotelo ma ok wajibika awach ni jotelo mofuo gikia gima gitimo sirikal gin gina ni orengo gi haya ji mondo keth biashara mag ji to ok nen gima ber ahinya. Koro ng'anyo nen ng'anyo ma kano chakre nen ng'anyo mamuol kendo ojende no chiwo maono margi kendo gima gidwaro to waneno ka bang'e jatend Kenya marwa no ochuoko ke mowacho ni koro kodhi pitisha finance bill nikech osewinjo kwayo mar ji. Kamano. David in korka korin bende ni wuok oko mar ng'anyo to ng'anyo makamano ang'eni ne ochakore e yor muolo kendo ne itime e yo makare nikech kata jomoko kane neno to adiera ni neno ka rowere matindo ema nitiere mbele kacha nikech nitiere kata sura mag jomoko mano neno gin jogo ma wanyalo wacho ni gin joma wang'eyo kane giwuok kanyo ne gitelo ne ng'anyo to nitime e yor mamuol kendo an ok naneno kata Gen Z moro amora koting'o kite to gino mano buoga kata adiera chieng' tich ariyo nogo nitiere nyaka sanduge mag jomotho mano kel town to kwang'iyo Gen Zs kata gi teko mar ting'o sanduku adiera teko ungo ok unyal nyiewogi na wuok e ndara kendo nadhi ng'anyo lakini koro nochopo kamoro ma obila dochni obila ma wan godo kar mondo giritwa but gin jomofuo kabisa an samoro penjoraga ni kwani obila gi gin ok gidak e ngima ma wadake koso ok gidak kodwa Kenya kae nikech an adak Rongai koro ok anya paro exact day lakini nitie chieng' mar Rongai ne liet kabisa wan matima very peaceful demonstration but koro ok dawach ni an korka kora ok dawach ni joma ni guns ema ketho gik moko be kendgi kata wan nitiere biashara mineno ni mato mar ng'ane manie siasa ne wayiere to timonwa kama koro wadwa ni waduoke chien ka enode to wawang'o koro ok en guns lilo koro kana Rongai chieng' moro gotieno ok ne rawere mondo waritre ne wachako dhaw gi obila ne wachako dhaw gi askari nitiere askari manyako manogo ma omae bundene koro kosemae bunde to jogi oduogo gotieno gimanyo bundegi ni bundegi ok nindoko kar mondo gimanye in the peaceful way kaka ombe ne wa demonstrate peacefully gin gichako koro dhi wa shooting to kill gigoagoya bunde ena unsafe mokinyal wuok kata oko koro an kwa yo mare ina obila okay asayo wadage ngima jo Kenya bedura beda jogwa mondo uritwa kar mondo negwa nyalo bedo ni rakruok makamane mano kelo tho mano mar rawera ma jaini 12 mano Kennedy Onyango mano wito ngimane koro rawera no shoot mang'eny idhi rono ni nyathi mathis ni koro kata notimango okay koro kata kane gi shoot ngama Gen Z to no winjo rede giwacho kata ni Gen Z ni nogoyo wa gi kidi koro nyathi mathis cha to notimo ne obila ngowa nyocha watingo sanduku ka nyathino nokel nyoro ne waluoro godo Rongai obila ochako duogo gichaki gowa gi bunde gichaki gigowa koro okober ahinya Abunde in korka kori in kaka jakene ratero mar jogo ma nyalo bedo ni ng'anyo nyaka sani ng'anyo nwaneno mamula ahinya kata kamano rakruoka ne obedo ka jonjore nosedonje inyalo pa nang'o momiyo magitimore tere kaka rowere mag Gen Z kinde ma gichano ni gibro bedo ka gibago ng'anyo to ng'anyo makamano bede yor kwe ma onge ng'ato moro amora ma janjore manyalo donje iye erokamano ahinya adwaro paro ni Kenya osebedo ka nigi ng'anyo mang'eny kabisa moso bang' yiero ka yiero wadhi ge ng'anyo lakini dwa neno ni ng'anyo manotimre chieng' tarik 25 tarik 2 adini tich ariyo ne en ng'anyo mane oriwo oganda te nikech ne wa set the common goal
gima ne wadhi ne streets ne wawacho ni en ma. Ne wadhi ni ne wadwaro ni finance bill kik kadh kod president. To bang' maendi, kane ma pok ochopo, ne wang'iso kata jo od bura megewa mawuok kuonde ma wantie. An personally ne aoro ne MP mara. Ni mheshimiwa ang'e maber ni idhi e parliament. Ang'e maber ni nyochi isedhi e state house. Ma kero wuoyo kodu. Ja od bura marien. En Elisha Chieng' Odhiambo. Yes, otiyo gi sirikal. Tang'ise ni because of the people magem. Wan kaka yudhe magem wasewuoyo gi sauti achiel. Ni bill ni kata obedo ni tiyo gi sirikal ok watamre. En yo maber mar kelo dongruok. Lakini mae gimoro achiel modo wacho ni wan kaka jogemo wacho ni ng'is president na yie atiyo kodi, lakini kae to jogemo wacho ni adhi awach ni ago no. Nikech gini dhi hinyo ka jopiny. Ng'anyo manotimre chieng' tarik 25 tich ariyo. En ng'anyo ma kata mana celebrities no wuok. And we printed t-shirts. Reject, don't amend. And we posted everywhere. We communicated home. Wang'isi jodala ni kiny wawuok wadhi e ng'anyo. To en ng'anyo mamuol. En ng'anyo mwadhi dwaro ni kik parliament kadh finance bill 2024. Kan wadhi nwahikre, iting'o Colgate, iting'o pi, iting'o en kachif, to kod placards. Mang'iso ni communicate ni ang'o momiyo in streets ka. Ineno. To kane wachako ng'anyo, ne ber kendo ne wawacho ni wate, we have one common enemy. The finance bill. Ma jokwe kik bede kindwa. Kendo ni nyalo wuotho gi sim e town, kikita kita kama, dhano neno nikech igo picha be. You need to communicate ni ine ng'anyo. Ng'anyo no ne onge jokwe. Until time, kidwa ng'e ni MPs magwa ok winjwa, kendo chawa kaka japiny. Ging'e maber ni wanoko, wang'anyo, ging'e maber ni gimok wadwa ni this bill okadhi, to gikaw like 2 hours, to gikadh that bill. Bang' mano giwacho ni wan kaka Gen Zs onge gima wang'eyo. To wan joma wasomo, waonge tich. An atimo education, an japuonj high school. To king'iyo kata kaka junior secondary bedo managed, kaka itimo, ok digomb dhi school kata ni puonjo. To jogi monego be ni protect wa, defend wa gimoro amora mowacho ni kik gitim. But giwacho ni wan waonge, wakia, wafuo, watiyo gi smartphone, mara kwa tiko to wadhi e KFC wachimo. Where do we get all this money? Ng'anyo bubire kuidho. Ng'anyo be wabire kuidho. Where do we get this money? You get that? Koro mane mono wacho ni koro it is high time for us to come out because king MP achiel ko yier gi dhano malao dhano kata 100,000. To en kende modhi to nego be ni owacho gima wan wang'ise, ok onego be no timo gima en oparo. Emomiyo ng'anyo mano watimo ne en mar kwe. Nyaka no chopo koro godhiambo kabisa. Gima no medo wang'o ji kabisa, one street ka gin gi kade. Ema dhano koni ka koro osekethre. Ing'eni e ji kumoting'o dhano ariyo ng'ata achiel nyaka bed ng'ama pache rach. To ng'ata achiel nitie ng'ama iye wang' mos gi ng'ama iye wang' matek. Koro wang'o ni emomiyo dhano no wuok koro chako muko gik moko ni ka jogi ok winjwa to koro we watimo nade wadhi wamuki. To mago ne mana joma matin age. Mano nwang'o opportunity. Gin joma frustrated, gin joma onge tije, gin joma kata inwang'o ni ng'ato nwang'o ni gi issues mage. Ineno. Koro mane momiyo ineno ka jonjore nodonje ng'anyo mopogore koro gi ng'anyo mamoko gi. Katieko. Kineno ing'eno nego obed joma be ong'e somo kaka piny dhi. Chieng' no kane wadwaro ni finance bill kik kadhi. To kane od bura osekadhe. To notere ne president. Mano nego be no okete koke. To be kano neno kaka ne piny chal, nowacho na pana. Awinjo wadwo gini e parliament mondo gitimre nade. Gigole. To dokase jego parliament ne dhi recess. An apogra gi ojende mane kendo dok e ndara Thursday. Kane wacho ni koro gima nyaka watim ni Ruto must go. One, we have the constitution. To wang'eyo the process that takes to bring a government down. Iwinjo mano. Koro joma ne dhika, ineno ka koro gichako provoke now the president. Ingeni kiseketo enemy mari piny at a point. Kik idhi mbele nikech obro learn your tactics. To obro tiyo gi tactics against you to bring you down. Ema kelo koro ng'anyo mane otimre Thursday ni. Ema no koro kelo goons. Giwacho no okay, nyocha wasewinjogi. To koro what are we mondo mi kik image magwa kethre. Nikech jine support wa maber kabisa. Ne wan gi hospital ne mano kelo nwa ambulances mane ringo, ni thiedho wa Afrika wahinyre, itero wa hospital nono, ineno. Nikech ne gino ni koro piny ne miyo wa backup. To kendo nikech ne wa ng'anyo kod kwe kabisa.
to kane giseneno ni koro jimiwa support giko ni okay we waket gunseigi odhi okwel mondo timre nade mondo koro waketh picha mar ng'anyo mamuolo obed ni ng'anyo mar ng'agono mar ketho mwandu mag sirikal ema ne gikelo and they won ng'anyo ma Thursday nyineno nyoro nye mana few people town nokopong ero joma be eka nyomo okay to adwaro wacho jomigori ni they need to communicate to their people that a good dancer know when to leave the stage Samini ng'anyo Migori to wan wadwa donje parliament ma Nairobi do we have a parliament back in Homa Bay Gin Giod Buch County. Gin Giod Buch County. Gin Giod Buch County. To Buch County, given bill ni kanyo said woki counties bino siya kushimrande. Gibende gi withdraw their finance bill. They're trying to work gima mantie sanimi. Ndine no. Kuru gimanya la wachoni as much as wati muga gigi, to we also need to take a break and give the time one get more implementation. Iwacho kanyo makarenya Hillary Makmana paro no matin. Elfas Pokoloso, Elfas in kaka janon weche mag siasa montiere godo kae. Iwinjo kaka abunde oloso ka wacho ni nyalo bedo ni guns ne odonje ng'anya. Inyanya to mar chieng' tich ariyo manu aneno e bore Nairobi kae mano miyo mwandu mathoth okethore. To bende liekore ni nyalo bedo ni nitiere jo siasa moko mosebedo ka sponsor kata koro miyo guns gi met bilie moro matin mar mondo mi gidhi e ndara. Nyalo bedo ni en adiera to nyalo bedo ni jo siasa go timo kama enang'o en mar mondo mi dwaro mag gens gi koro owit oko mar mondo mi koro neni waked gi jonjore gi ma koro owuok oko mar keto mwandu. Erokamano Joyce kendo adwa na chak mokwongo gi ariw nyaminwa ma Lois kuom goyo mos ne rowere mano lalo ngimagi maandamano mane mar kweni. Ok en gima ber ka ng'ama kijana matin lalo ngimane e yo mane waneno kaka vijende no lalo ngimagi Kenya kae. To kwadhi mabor kata matin, kwadhi mabor ahinya Kenya kae e piny maneno ma ngima dhano wakaw ka ngima gweno kabisa. Kichako king'e ang'eya maandamano mosebedo kata ka timre Kenya kae kopogre gi mano timre for the last week ariyo mokalo gi ji ni tho pile kata bang' ombulu mano tim 2022 August nitie joma no tho. An gima nyalo wacho en kamae jo Gen Z notimo gima ber mokwongo nyaka waduok erokamano kanyo. Jo Gen Z notimo gima ber ne giyango iluongo nang'o shame gi dhulu wacho nang'o kuodo wi. Yes ne gikelo wich kuot moro ne serikal mapok otimre ga Kenya kae. Nyiso gini gik madhi mbele Kenya kae ok gin gik mohero. Gik mutimo kaka jo siasa ok gin gik ma reflect gik ma wan jopiny watimo wadwaro to wane mano waketo kanyo. Kuom mano I commend jo Gen Zs kuom kawo ratiro margi momigi e katiba. King'iyo katiba article 37 nitie kipenge 3 kanyo mamiyo ng'ata ng'ata e piny kae ratiro mar dhi ng'anyo. It is right to picket, right to demonstrate and right to assemble. Tij police en ni onego beni omiyo kwe. Kapo ni dhi maandamano kaka mcha watimo maandamano kae, police onego beni mi kwe. Now ratiro mar article 37 gi wan gi kendo limitations. Kapo ni ng'ato kaka bunde the protest nitie limitations ma onego beni omiye kaka en japiny to gimomiye nyaka polise. Kochako gi kaka en japiny en ni ok onego beni andamana extent ma iketho go mwandu wadu. Mano ok ber. Mar ariyo ok onego beni andamana to the extent ma inyalo hinyo right wadu moro kata interfere gi freedom mar ng'ato kaka kulingana ikete katiba. Maandamano ni kendo aneno ni penjo kwa chako kani to bende okelo duoko. Kata kapok wadhi e duoko ang'o miyo nyalo bedo ni ochopo kuma koro iseyo jo siasa ni ema nyalo bedo ni ochulo guns mar mondo mi oriwre e Gen Z gidhi gi keth mwandu mag ji mopogore. Nyalo bedo ni nitiere jo siasa moko mane nitiere kod interest ma ok gidwa ni ng'anyo ni ochung' kata bedo no odiochieng' manyoro to nobedo maber no wach ni Gen Z kik wuog oko kendo bure Nairobi ka wanyalo wacho ni gik moko nodok e kare ohelni moko no yaw chenro mag wuoth bende ne dhi mbele yo makare. Kapok aduoko kanyo Joyce aneno ka story moro dhi mbele Kenya wakae sani gi weche mag maandamano gi to kadwa ni wa lose picture mantie. We need a clean up of the system. Aneno ka weche njore sana dwa donjo
e weche kaka ji noandamana ka dwaro mondo lokruok obede e serikal. Aneno ka wadwa ni wa focus ahinya e jonjore gi. To gima nitie ma kata serikal cabinet secretary Kithure Kindiki ne nitie studio nyoro. Previously on Wednesday Duale ne nitie studio to gitene giwacho mano kata ni an mawacho ne giwacho ni nitie ingeni kizungu wacho gani in every chaos there's opportunity. Nitie jomoko mane o hijack gini mo nitie kata clip moro ne ringo viral jomoko the demand pesa ni ne gisebiro andamana gidwaro pesa mondo chulgi oduoknegi pesa. Koro yes, it's true whether it's proven, but wawuoyo gi gima serikal wacho. Both the interior and the defense minister no wuok on record ka wacho ni nitie josiasa moko mano donjo momiyo jo vijende moko pesa mondo okel picha marach e mar maandamano. Actually kata nyoro kini winjo coast leaders kane wuoyo jo dinde mochung' ne muslim iyudo ni ng'ato wacho ni wan onge wach gi maandamano vijende kendo wamor gi protest gi maandamano makwe, but gimoko wadwa ni uketho gik ji gik moko wadwa ni vijende oketh gik ji, but wan waonge wach gi maandamano. To kuom joma ketho gik ji gi en true ibo yudo ni politician no part kanyo mar chulo gi mondo gitimano gikel nying marach maandamano maber ni nochako. Kichako kata first week mar maandamano mano chakre ng'ato kaka for example Rex Masai en ngamane first week mar Tuesday mar maandamano ng'ane wito kidi jinen mana gi simbe gi and chief gi water bottle to nogoe bunde gotieno ka en ng'ama ringo oseloko nyaka teke dhiga matin tu atieki nyoro CS ma interior ne wacho ni gisemako almost 1009 people Kenya mangima jore mano donjo ewe maandamano mar kwe. Mano gima ber. You see in Kenya wan piny mwadil gi rule of law. Kane nitie jonjore ma serikal nong'eyo nodonjo kata josiasa ma giwachogo oningo makgi ketgi e sheria. To gimok wadwar ma kendo kwadwa kata ka dhi mbele sani kaka kawuono chakre saboro wadhi jidhi wuoyo gi president e Twitter space mane gima onego beni wawacho, but ka dhi mbele ok wadwa ni waneni niluongo ni anarchist niluongo ni SB goons. Not everyone was a goon. Ok ji tema no biro maandamano ne goon to ok ji tema no donjo parliament ne gin anarchist. Not all of them. Ne gin youths mane feel ni your voices nyaka winji. Wadwa ni gik mwawacho gi mondo winji. Jotendwa ma represent wa parliament nyaka winji gik mwawacho. To kochuno ni nyaka nwa donje parliament mondo e kwa ngiski wabro donjo. Umiyo ji nochopo nyaka e kuma ne gidonje parliament no. Yes. Hilary wach moro ili. Moro kan. Adieri makende ni ng'anyo manyocha timore. Wan kane wachako ng'anyo kaka jo Gen Z. Mane juok piny oidho mochako chapni. Nwang'anyo mamuol. Kendo nwang'anyo ka wan gi clear agenda manondik maber kachiel. To makosa nochakore ka polise nochako ng'anyo. Polise nochako ng'anyo kaje. To polise marito wa ng'anyo kende yeka. Wana wuotho tipo ka tiagas buche baadhi. Itimo makosa mane kuchokoro. Koro kanye mano nochako game distraction. Mara riyo kaka ng'anyo ne progress tiwinjo ka koro nitire grube moko mochako wuok iwinjo ni moko dhi oturo tia club makanye moko dhi oturo dukni Safaricom moko dukni Safaricom shops okwalo simbe moko iwinjo ni moko gach ng'ato and so on. Tigini wan Gen Z ok wanja mofuo waja mariek kendo wang'eyo what play by the rules. Kendo ka gimoro timore gineno ka kane goons chako donjo tiwineno kwa dekore wakonore ni wa step back mondo which kuod ni kik bed marwa. Nane ng'anyo on Tuesday town ka to gima notera kanyo was observation. Kendo nadhi kada gi police achiel mosiem na makoni bana nadhi as an observer kendo ensure ni I am secure. Kora I went to observe nadhi ng'iyo niya to Gen Z mage makawuono ng'anyo nikech wa Gen Z wang'ere ni Gen Z yang no bikod nego suit malich kama no obire ng'anyo iwinjo. Now natemo ng'iyo jok mang'anyo. Namba achiel aneno ko game sanduge town. Namba riyo at the same time
ne nitiere chaos Mombasa ma serious. Iwinjo niya guns moko wuok Likoni, guns moko kia wuok Mtwapa, guns moko kia wuok kanye, giringo town, gimae gigeni, gidwa turo duke ji. Mane gituro nini, nitiere nyaka ma Mtwapa manoturo nini supermarket mar Quickmart. Koro kiniyo ka gima kama chako timore, tichako penjore ni mondo group ka group mar goons mora mora, execute gima chalo kama, mondo gitim gima chalo kama, nyaka bednia ne gibedo piny magichano. Mondo los sanduge biye town, sanduge 15 mag jok motho, nitiere ng'at mano bedo piny kamoro moparo ni tich ariyo nitiere ng'anyo. Wadwa ni divert ji nang'o, walos sanduge, donge manyuru kapenta, luonge uru ka, wakone uno los size ni, omanyi yien, gimoro about that procurement process ng'ato bedo piny kamoro moparo. Kose paro, ochulo pesa. Kose chulo pesa mochulo nyaka transport, majine neno nyaka lori dong no biro town, magi offload. Kendo koluar sanduge go ineno ka polise chunge bat sanduge rito sanduge. Tok mano, so polise ema chako load sanduge gi e lori ka gidhi kanye. So there was clearly infiltration. Koro ka infiltration osebedo, to wachako ging'iyo ni infiltration nyalo wuok e side mane koro kuma wabedo confused. Bin infiltration ni wuok e side jo siasa ma pingo sirikal. Nikech nyaka wawinjre ni sirikal ka nitiere, the government of the day, nitiere jok ma pingo sirikal, nitiere jo siasa mok dware sirikal no, ok ni ok gidware, gipingo policies ge, kaluwore gi belief magin godo ni piny onego bed ni tayo kama. To nitiere jo sirikal ma be nie iye ka madwa niya gi game distraction agency. Koro penjo mana temo penjora ma pod atemo nono kabisa enia bin guns gi no game gi sirikal gi jok mantie sirikal, nikech wang'eyo ni nitiere jok manie sirikal ma jonjori ma kwachako mention en mane ok wadwa mention ng'ata live TV, but wanyalo mention ni ng'ane to timne richo. So for example in Eldoret ne nitiere allegation ni Oscar Sudi noluongo jomoko dalane nomiyo ludhe, ne allegation donge nomiyo ludhe ne dhi chwado Gen Z mang'anyo Eldoret, iwinjo. Koro mane gima mako dhoga niya, bin jok mane sponsor goons gi matimo chenro gi all these procurement processes, bin jok mane timo gi gin jo siasa mantiere sirikal mondo mi gi distract agenda ma Gen Z ni godo mar nyiso duk mane sirikal, koso gin jo siasa mantiere oko mar sirikal mapingo sirikal. Adwa ni makna mana parono gi kanyo, nyisa ni e kaunti ma Kisumu, jafombo marwa ma kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo nitiere standby kod bishobe mawuok e alwora mar Nyanza ka odiochieng' ma kawuono ne gitwaka kotudore kod chal mar Kenya. Millicent, antiere kuomi, inyalo mana bago twak kod bishobe ka giwacho nang'o kotudore kod chal mar Kenya gi sani. Millicent. During the protest against Finance Bill 2024, we want to categorically state that what the police did is contrary to the Constitution, which allows demonstrations and picketing. What the police would have done was to give demonstrators protection, since most of the demonstrators were peaceful during such protest. As the clergy, we are dismayed by some social media utterances which attacking the church ministers, including pastors and bishops, for not taking part in the demonstrations. They should know that the church has a greater role to play. They are acting like antichrist. We does not want Christianity to go. That does not want Christianity to go in Kenya. The motive is to shut up the church in Kenya. Church is the government of God. At the beginning of the peaceful demonstrations, no governor, senator,
members of the parliament and members of the county assembly took part in such. Include praying for peace to prevail in the nation and asking God's protection to the Gen Zs who have been peacefully demonstrating against the Finance Bill 2024, which the President himself has since withdrawn. If at all there are a section of clergy who have visited the State House to meet the President over some issues that we are not privy to, then that had been their own arrangement and did not include the entire clergy in the county, even the people who are complaining about the church to be closed. Let them face directly the clergy who visited the State House, since they are well known to them. Let them not deal with the church en masse. It should be clear that the entire church has not gone to bed with the state. It is not right for some people taking advantage and warning the church that they will go and visit the church this Sunday, July 7th. No, to destabilize the church services on that day in the name of celebrating Sabasaba Day. We are appealing to our youth across the country, especially those in Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, and the entire nation of Kenya, not to destroy our infrastructure. That includes buildings, roads, vehicles, among other amenities. We want to tell our youth not to engage in acts of lawlessness by taking advantage of the peaceful protest where some have robbed innocent Kenyans who goes on their daily business. The people who have ill motive against the Gen Zs are the enemies of Kenyans. They are portraying Gen Zs to be bad people, and in actual sense, they are the people robbing innocent Kenyans. If they continue with such activities, it tells investors that Kenya is not a good place for doing business, since there is no safety for investment. And let me say that the goons that have had the government officials and other people and other stakeholders mentioning the goons were among the protesters. Let me say this. The goons, the government should know the goons, and and you find that they are not arresting the goons, and they are not shooting the goons, and they are shooting the Gen Zs, the young people. And if they know that the goons are present amongst the young people, what are they doing with it? They should attack, they should arrest the goons. And they are mentioning the goons. Where are they? If they know them, they should arrest them and they should shoot them. But not our people. Because the Gen Zs are the children, are our children. They are the children of pastors, the bishops, the churches, and the members of the churches. So they are our members. We need to be very careful, and the government should go for the goons and arrest the goons instead of destroying the properties and the things and the shops of the innocent Kenyans. The Lord bless you as we go forward to be together and to join hands together. The clergy in this region are not bearing together with the government. Let me say it clearly. We have not gone to the State House. We've not looked for anything. We've been struggling with our churches. And we don't even have Arambes in our churches. They don't never come. Let us focus and see and protect our children. It is sad to see our children being killed. And it's very, very sad if you see them, the way the police is killing their innocent young people. It's very, very sad. God bless Kenya. Akaw thuloni makende mondo akel kuyo mara ne anyuola gi osiepe mag nyithindo matindo mosea modhi e polo male yo mapoya nono makonge. Ng'ato puonjo nyathine mouso nyaka puothe mondo nyathi osom, to ae bang'e to nyathine no ngimane lal nono. En lit mapok nodoro nono. To nyithindo gi jokama wawachnu, en dwaro ma Jehova Nyasaye
mondo nyithindogi nyowuo nikech gini nyosetamo jopolitik ke jopolitik osetamore giwinjire parliament ai bang'e to koro gikadho gima ging'eyo ni biro hinyo anyuola koganda mang'eny. Emomiyo nyithindogi gin joote mag Nyasaye. Mana kaka awacho mokwongo ni an awuon e higa mar 95 Nyasaye nowuoyo koda mondo achung' kind oganda ma joluo kaachiel gi sirikal. To yudo ka kindego jowa noribel against the government, ong'e mane dhi e buche mag government. To kuom ka Nyasaye nosewuoyo koda, nawuok mondo atim manero ka wan kod oda Julius Otieno Muguru lo man buta kae niri. Ne watemo yore mwanyalo te, mwatweyo weche te, mwawuotho, mwalowa wawuoyo gi jowa te, magiyire kodwa. Miae bang'e nwachako Church and State. Church and State nokelo konyruok maduong' ahinya momiyo koro chief wayoro nyaka Prime Minister. Magi mang'eny Nyasaye to ma kwe nobetie ma koro ne sirikal nyalo tiyo gi jowa yo mokwe kabisa. Momiyo Nyasaye manowuoyo kod manodhawo omiyo kanyo wuoyo gi Balaam wuod Beor e Nyasaye mogolo nyithindo matindo mondo wuo joma bogo nono moko nego kedi ok onego negi. Onego pe nyathi ywaga ngo kata nyathi ka yuko nyathi ywaga ngo wuora ywaga ngo mame ywaga ngo. To koro ka ywak gi mondo nyisgi ni to koro bonde mimiyogi. Mano kwan parents mabeyo, a parent maber ok negi nyathine, ok onege, okonye gi kwe maduong' ahinya. To guns modonjo ki nyithindogi timako tidhi itweyo, ok chak wegi magin be ka gisetimo timo chido machalo kama moko ni garuge mondo to ad gitimo timo chidogi to ai bang'e to kargi lal mana nono. Jothurwa mano ok adiera. Wan jomo oyie gi Gen Z kendo oyie gi nyithindo ma nyotiyo matek momiyo koro president maro be oneno light mokoni gima timore ni ok en adier moyie makoro golo bill mar finance bill 2024 up to 25. So now this deal is bill ni koro onge sani. Emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye wagone sirikal erokamano kuom timo mano. To maduong' ni weche makoro jowagi dwaro giwuo mapiyo gi nyithindogi mondo kik wane koko moko mang'eny kendo. Jokuoge be gikaw thuolo magidonjo e dierwa mondo giketh mwandowa giketh giwa mang'eny moseketh mwambe waneno ni adiera wadwaro kwe Kenya ka kwe. Yesu kadhi polo mawacho ni kwe na miyou. To joma dwaro donjo e kanisa mondo okel koko e kanisa ok rach kata matin. Ka ng'ato timo marach to ng'ama timo marach midilgo. Ok inyal migi gima jomoko timo marach ni kanisa tebedo ban. Jo-Ingereza kanochako dwoko ng'egi chien ni kanisa, omiyo Nyasaye nogolo rieko motero Japan, motero Korea, makoro jo-Ingereza rieko mane gin go business magi ok duong' kaka pinje maokoko. Omiyo wan wabedo kod Nyasaye ni maka wabedo kuome to biro bedo kod onyalo konyo Kenya ma Kenya biro ting'ore malo yo maduong' maloyo. An Nyasaye ok anyal kwero to be ok anyal kwero ni ok an jalemo. An jalemo nyaka chieng' atho adhi e polo malo ni an ng'at mowar mopong' gi teko mar maler ma jatich Nyasaye mamalo chutho. Mano ok anyal loko. To Gen Z gin nyithindwa kendo waherogi kendo wagenogi. To joma dwa lokore ni Gen Z to gidwa dhi e kanisa ok kam kar lweny. Kanisa en kama ilame Nyasaye mi Nyasaye wuoyo kod Daudi wuod Jesse to wuoyo kod Solomon wuod Daudi ni. Kanisa ni maka chandruok omako piny ni dera. To kanisa ma ji biro te ma ji ywake. To ka kanisa biro kelo ni miro kele weche mag siasa. Onge nikech wan be ok wayie mondo Nyasaye wuoyo e kanisa ni wasebedo kwe maonge weche moko. Ka gibiro to walamne kalama to gidhi. To onge ne watimo kodgi lweny kata giyenye kanisa. Mano onge. Omiyo kik ng'ato wuog ni dhi e kanisa ni dhi ketho kanisa mar Nyasaye. Kung'e joma timo tim maricho kuma kata un go gi chich. Joge modhigo to udhi uwuogo to gibiro dhi nyiso gima omiyo ne gidhi e State House gi gima gidwaro. To gima yoma mag keto ni koro ni ji dhi ketho kanisa te mano ok adier. Wadagi ka jodolo mag Nyasaye wadagi. Nyasaye ogwedh Kenya. Erokamano. Gima nyalo medo wacho en ni State House onge kanisa. Kanisa nitiere oko. Obed jasiasa, obed president, onego bi e kanisa. To bishops madhi e State House ging'ere kendgi kendo jo State House go bong'eyogi ni kod their records. Ugiwek riewo ji en mass ni jomoko odhi e State House. Wan pok wadhi e State House nyaka nene kendo wan gi guma Nyasaye gwedhowago mwachamo. Emomiyo kik riwwa ni wadhi e State House. Wan walemo gi dhierwa kod mewa kaka Nyasaye ogwedhowa. Bende adwacho ni sirikal nikech gisiko giwacho ni ging'eyo jok mano finance the Gen Z. Ang'o mondo gidhi makogi mondo giwewa kod kwe mondo Kenya oduog
kanyo charengo kare. Okwadwa mondo oluo kuom wawach. Jotelo gin kod national intelligence ni kanyo, DCI ni kanyo, police ni kanyo. Giwek riwo ji ni ging'eyo to jogo ang'omono gi ka jogo nie Kenya gidhi mak gi mondo giwek nego nyithindo ma very innocent. Mani momiyo wan jolemo ma Nyanza wacho ni ok wadhi State House, jo State House kadwarowa obi e kanisa. State House and other president though and paint dala ng'ato kidhi lemie. Koro wan manego me wanyalo wacho kaka Nyanza Council of Church Leaders. Erokamano. Ara medo gimoro wach ma benwa gi osewacho. We appeal ne joma demonstrate. Wan kodgi 100%. To wakwayo ni wan kaka jo Nyanza wasechandore ni roads mawa. Wasebedo oko mana machiegni gi ema Nyasaye nokonyowa wayudo good roads. Ndalogi eka koro wanyicho wayudo good buildings kata mag sirikal. Wakwayo ni jowadwa ma demonstrate peacefully kik wawang' nderni wa. Kech nderni wa go ok gin mag joka. Gin mana wan kwasewang'ogi to wan ema wabro ringe gi pikipiki, wan ema wabro ringe gi mtokni wa. Kik wawang' gigewa waketh mtokni wa. Kik waketh gik ma development moseketi e yore wa. Wakwayo kuom ng'uono. Mar ariyo, nyithindwa ma chieng' demonstration to geng'o wang'a yo ni mondo kik gimoro amora timre ni gikwaye pesa. Kanyo bende wakwayo kaka kanisa ni nyithindwa mondo otim demonstration e yo makare. Wan kodgi walemonegi kachiel. Erokamano. Erokamano. On top of that, Nyakwara Mugia mana kaka ineno mago bishobe mawuok e kanise mayudore gwengego mag Nyanza kanyaka sani gikwedo jowetegi kata bishobe mag kanise mamoko mayande odhi e kar jot mar jatend piny Kenya mano bore Nairobi kata State House bore Nairobi kaka giwacho ni ok en gino makare. Onge kanisa moro amora State House ma bishobe onego bed ni dhiye. Gikwedo okang' ma kamano ka giwacho ni gin to ne ok gidhi e kar jot mar piny Kenya kanyaka sani bende koro ging'iso jenzis ni ka giwuok oko to ging'anye e yo mamuol bende gikwedo okang' mamalo jonjore mane odonjo e ng'anyo mag jenzi ma bende ne omiyo mwandu mathoth okethore kendo joma ng'eny nohinyore. Nyakwara Mugia Jwang chenro makamano kata twak makamano timore achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kendo jafwambo marwa Millicent Adhiambo nitiere kuro obro bedo kokelonwa matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo aduogo adhi mbele kod mbaka mwagoyo kod Gen Z e studio ka kik idhi mabor. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa nikukudishia kama vile kulikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho ni joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro ni mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. In bende anyisi ni nyalo chwalonwa penjo paro mora mora kotudore kod wach mwatwake okinyi ma kawuono. Adwa nasom moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yorewa mag tudruok ahinya nyato e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Julius Makoduor wacho ni an Julius Oduor mawuok Homa Bay, an achiel kuom Gen Z ma Homa Bay County. Daher mar kwedo wach mar ketho gik moko e seche mag ng'anyo. Odhi mbele wacho ni wan kaka jo Gen Z watimo ng'anyo mamuol. Mogik to daher mar nyiso Ruto ni kik otim lokruok stroke reshuffling but oriemb CAS go te kata yote. David Oda bende wacho ni Ramogi ler Joyce gik ma Gen Z owuoye mago housing levy ogol, bank interest rate oduoke 14%, education nyaka university obed free, kendo ng'anyo opang specified streets gi security, miriambo gadiera bende girie. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni original Gen Z gin very bright youths with the noble ideas. Asebedo ka contribute a debate margi e National TV nyaka Citizen Daybreak. Odhi mbele kwacho ni youths go ni kod noble ideas maloyo kata sitting MPs. In fact, gi debate with decorum, malicious damage madhi mbele cha macha intelligence tiyo godo to criminalize them. Then sirikal ochak dangerous crackdown. Anyalo advise Ruto mondo o engage youth gi kod serious debate. He can't manage to gun down noble ideas. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Paro malewa hinya kanyo. Odero Samuel wacho ni konuru rais owe miriambo mara wametenga, wametoa, wameweka gik makamago. To ng'e gima otimo en mana safar ema otengo kila saa. Wan kaka Gen Z waol nyaka gi usuru manyaka ID kolala techulo. Mae to mane is like we pay our being in Kenya. We are not refugees, please. Caroline wacho ni mano Caroline ka wuok Gemiala wacho ni gini jo siasa ong'eyo maber tusiende mbali. Ruto himself said that we will regret for rejecting the finance bill. Let truth be told, the adding of salary of state official was to help them facilitate the goons indirectly. Omera Mr. President awache kutupima bangi. Magoma na moko kuom paro mag joneno magwa. Janeno moro bende wacho ni ng'anyo to ber nikech Ruto oketho Kenya. Ruto ohero makonyo familia ne kende. Ngima jo Kenya okobadhe kata matin. Emomiyo ochulo jo maundu pesa mang'eny mondo oketh ng'anyo mar Gen Z nikech oneno wich kuota. Pinje te neno Kenya. Ruto oketho nying Kenya wa.
Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok. Med chwalo ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Adwa nadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Hilary ang'adi ka nitiere wach miwacho. Adwa nitieke mana mapiyo piyo. Kaeto Lois bende bongiso ani nyaka sani nyaka ng'anyo ne chaki. Bende nitiere gigo ma useneno ka sirikal otemo rieyo kose podi. Ibo bed kirieyo gi odiochieng' makawuono e kinde mar rowere bro bedo ka twak kod jatend pinye X. Gima nadhi mbele gi wacho, mokwongo we ayiera gi Lazaro Kanyambok. Mowacho ni Gen Zs gin jok ma nigi oldendo gi dho ngere ni noble ideas. Gi dholuo wan jok ma pachgi lew kabisa. Omiyo ka wawuok oko ni wang'anyo, to ok wang'any ka joneko moko mowuok kamoro nono. Wang'anyo kaluwore gi situation mwaneno, okang' ma wantiere kaka oganda sani, okang' ma wayae mwaneno ka jonyuolwa nokale, gi okang' mane gi kuma wadwa dhiye. Nawacho niya, ka nineno jonjore e ng'anyo mar Gen Zs, mano nitiere jok mowuok oko. Gin jok matiyo gi sirkal, kata jok mapingo sirkal, mondo giusnwa luoro. Mondo giketwa wanen ka criminals. Mondo an ka ang'o bi odiya, to duonda miwinja wuoyo godo gi chirni, oket oling' thi kamoro, jok moko bi usone gi luoro. To Lazaro Nyamboko wacho niya, ok inyal gori gi noble ideas. Idea masani osechopo, ok inyal tamo. Omiyo, we'll just move on regardless of whatever is going on. Lois Korkakori, nitiere gik mopogore opogore mane Gen Zs dwaro. Mokwongo ne en reject, not amend finance bill. Mano jatend piny Kenya nogoyo bade piny, abo wacho ni yes. Asewinjo ywak jo Kenya, asewito oko paro mar chik mar omenda. Kata kamano rowere podi nowuok oko ka koro giwacho ni Ruto must go. Gino mabende abunde owacho kae ni ok en gino makare kalore nitiere process. Ok nyal gola jatend piny kamano kaluwore koda kaka rowere nowacho ni pod wabo medo ng'anyo ka koro ok wadwar ni ogol paro mar chik mar omenda, but koro wadwaro ni jatend piny Kenya owuoge telo. Bende naneno moko kuom demands mane Gen Z ondiko piny ka gidwaro ni okete tim. Nyaka sani jumbe 3 koro. Bende nitiere moko manyalo wacho ni nitiere light at the end of the tunnel mibo bed kitimo. Erokamano ahinya Joyce. Onge gima sirikal osetimo. Adieri ber. Ineno ng'anyo mane wang'anyo godo ni ok ochako sani. This thing has been boiling. Ineno. Chakre finance bill ma 2023-2024. Magi mano hinyo ji, no hinyo jopiny, ne ji oywak, wago koko ne wabunge, kiku kal. Wabunge ma wane mwayiero, akia ni ji 3 moluoro gigo manya yiero gi, ma gidhi od bura mamalo. Gipuza, giweyo, gidhi e doho mamalo. Sane wane ng'anyo, wang'anyo mwaketo gik mwadwaro mbele. President notimo maber. Ogolo press release twice. Ntie mano wuoyo gotieno mwa complain ni ok wawinjo gima wacho. Kinyne owuoyo saa 10. To ko wuoyo saa 10 nitiere difference. Ker no wuoyo saa 10 gotieno. Tiwinjo ni MPs dhi recess. Chieng' no gokinyi. To kopo ni bill ni itere e od bura mamalo, en gi ndalo mowinjore okaw kae noko. Momiyo kanyo I disagree gi jiranda kijana mineno betkan. Gino winjore tiek ndalo 21 e chik. Wan gi wakili ka ang' ne lerno. To MPs wa sani ni recess. Giduogo dwe ma wantie ni ka rumo. Koro ng'eni ya nitiere chik mowinjore olo. Kopo ni bill ni obedo oko, mandalo go kalo. Kodok e bunge, to jobunge timre nade? Kale. Mano konyowa koso konyowa. Nikech gika kamane wawacho ne ok wadwa te, oduogo e system, ringo. Ang'eyo ni wawuoyo kaka ojende, kendo jogo ma medo ker paro, winjo wawuoyo, and they are sourcing ideas from youths. To gima Mr. President winjoro otim, ma kwayo kendo advice mamiye, otelo ne jo Kenya. Ji 50 gi wiye. To wan gi jomoko moluore ka. Jomoko mok chop kata par. Mok chop kata kura. Ma kata wuod achiel. Kero winjoro winj ji. Owinj jopiny. Nikech ginie, waling, wawinjo, warite mondo o implement. He didn't even do anything. Nyoro, iwinjo ka ondiki ni omed MP salary.
to ker ni emanyo wacho ching chako wuoyo ni is ready makata en osache inyang'ade. Kata kamano chenro mar medo sara no chungi kalore ni SRC no di gazette gino mane gised di gazette ka giwacho ni piny tek ok nyal med jod buro sara ok nyal med senators sara ka achiel kod CAS to piny Kenya ni matek gi sani. Kata MPs gogo no dage. Ng'ato kaka Honorable Felix Oluor mong'ere ni Jalango no wacho ni mnataka tuuliwe nikech oluor. Macha nyiso ni ya gisechako fwenyo ni jopiny emanogo negi kura ok jok moluorogi. Kero winjoro okaw serious Gen Zs. Onge gimoro ni leadership makiny. Wan Gen Z wane ballot papers 2027. Kaka wan kani ng'ata madwa chung women rep madwa chung ward we are ready because wasemiyo ga jotendwa gi time mondo gi deliver and they not delivering. Gibire dala gigeche matenda gidongo moko wuoyo marach. You even ask yourself if you become a politician rieko moro weyi mondo koro kiduogo iwacho gigeni. It doesn't make sense. Nyoro ne kerne ne gi cabinet state house iwinjo ka giwacho ni gidwa trimline moko nini state departments moko some of the PSS gi cabinet secretaries mondo modongi match together mondo at least pesa obedi. Kenya ka okshida ok en pesa Joyce. Problem in Kenya is the expenditure. We have money. Sani koro wane ng'anyo diriye week. Idwa tax na to biashara waloro biashara Tuesday waloro biashara Thursday. Joma loot be loot. Politicians mineno oroji no loot gi. Osoro for example mano MP ma South Mogirango nondiko X mare ni ya I'm going to vote yes nikech amor omeda million moke wiye maroma beach apenjora ni ya million ni mare kosone mar constituency. It is not right. Okobero okugima ber. Sirikal to ber. But jok mos around sirikal ka gin jodonga ich. Ng'ato biro gi gire moro modwaro en gi project ne moro dala ogedo koro dwaro ni cham pesa. Okugima ata mor gi MP nani ya no vote no ng'eyo odhi luoyo mane kodhi dala. We are very happy and proud of him. Kendo MP na iluongo ni Tom Mboyo Dege Manyatike kendo en jagoro mare jogo mochung'ne civil servants. So aduoko erokamano. Devina korka kori be iparo ni ng'anyo ma jo Gen Z osebedo ka ng'anyo di osenyago lemo moro amora nikech odiochieng' manyoro nowach ni Gen Z kik wuog oko we wadoga ne drawing board wari strategize. Bende nitiere gino manyalo wacho ni yes wang'e ni olemo mokwongo mano nyago en mano mar wito oko paro mar chik mar omenda. Kopogore kod mano bende nitiere olemo moro amora mosenyago kotudore kod demands mane Gen Z ondiko nikech ne gin demands mang'eny ahinya. Kalure gi nitiere paro moro mana adwa ni wariwre komondi. Iwacho ga ni bill kose ka president okochwoyo koke to o hold mar 21 days ni obedo law. But ingeni sani MPs of the recess. Ko ingeni gino na dhi bedo law kane president o hold bill. Lakini ingeni oko hold bill oko bedo kode oduoke ne jod bura. With recommendation, yes. Delete all clauses. Yeah. Okay, lakini donkoro chelo ni osechako duoko wakanyalo wacho ni be ng'anyo osekelo duoko ne Gen Z. Osechako nikech mano okang' mano timo mokwongo mar tamore no at least lakini sani Joyce kata Ruto tem nang'o but Gen Z wamedo edit list wa pile demands wa like nitiere tamoro mwatiyo ga godo kwa ng'anyo wacho ni in fact we are not coming down, it might even get worse. Hotter. Kuringani list wagi medore. Koro kata ka president nono wokodwa samoro jo Gen Z wasungore gani ok wadhi riwore twak lakini kata sani kawuono saa 8 wadhi riwore kode twak wantiere kanyo wada neno ni be odhi duoko wa lakini gimoro ma asefwenyo kaka un kode gina chiel president ko gine X kachacha dibed ni ohaya bots ne moko mawuoyo ne maiki kosotimo nang'o. Angwa bedu waneno ni ang'o mabobedo katimore mano kochakore saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Juliet in korka kori katudere kod kaka isewinjo kaka jowete bende wuoyo odiochieng' ma kawuono. Bende paro ni ng'anyo makamano osechopo kumoro makoro sirikal wacho ni yes rowere are the future of Kenya to rowere wuoyo we koro wawinjgi maonge ni koro sirikal tiyo kod agoko gine magitimo gi magidwaro. Apana biye gimano
ntie okang mano ka sirkal osekao kowe kata we moko chuoko keno okang mokongo no wacho ni offices go gidhi bet piny mondo gine gima gitimo nikech king'io kata the offices mag CAS, those are unconstitutional offices monego beni gigolo oko to ne wacho ni gidhi bet piny kendo gidhi wuot ano kamano en okang ma jatendwa osekao to kata kalure kamano wanno ka okang ma nini bokao owinjowa obet piny mowinjo kwayo mar jopiny ko wacho ni oyie mondo mi o hold to work gi jo Gen Zs ano kamano be okang ma kerwa osekao to apart from okang mosekao an gima neno ni kata no wacho ni expenditure mano is one of the problems ma wan godo to kata ko expenditure no ka gima ketho wa mahinyo wa sana en mibadhi en gima inyo wa sana in terms of development kasto gin competency jomo oket etelo iyudo ka MPs mwayiero article 1 mar katiba mar wacho ni sovereign power no or belong to the people mamano it can either be exercised directly or indirectly through their representatives to yudo ka jomwa yiero mondo mi odhi otelnwa kuro MPs ugo yudo ka moko wacho ni en party mare emano miyo yudo obedo kanyo koro en odhi pay allegiance ne ker marwa gi party mare ko ineno kamano be pose a challenge kuma ko waduga penjere niya nto karanganwa yiero mondo mi odhi o air ideas marwa gi tiyodo ka en nini mare it's like gin obsession about the president instead of they represent ideas kod agendas mag jopiny. Another thing kwang'io kor migepe mopogre onego yier ji jomo ikete migepe go. For example, wangi kata nini the CS mar health onego kao kata daktari ama mondo mi position like omiji mongenia odhi understand mahitaji mar ji kanyo ok ni dwa kao ngamo osomo kia nango idhi kete ministry mar roads ok oelewa kata anything to do with the roads. There's a time at TAS mar I think education, there's something to do with education. Wachoni because of the nini of the finance bill makoro jitamre no there is onge nini jopuonjo kdi med close to 100,000 kori penjiri niya salary mar MP is very high kata MP moko somo makia kata chieng swearing in mare okonyal kata somo gimondik neno to already that MP earn pesa mar 700,000 close to that figure to daktari tino kata interns doctors manti intern salary gibedo scrapped off like idiogi jopuonjo salary ma jopuonj earn it's like a peanut to ing'io ni MPs I think the salary first of all should be reduced the salaries of the MPs nikech magi kao salaries mang'eny onge gima gikonyo an MP nama abondo onge gima nini MP mabondo onge gimo setimo mano Dr. Chanda to kanyo dio vote yes then like ni o vote yes omoko ni the finance bill kiana ngo the road city bill onge nderni osebedo in that position nderni mage mosegero onge gimo setimo kanyo to dio odielo yo vote yes there is nothing mosekonyo godo ji gimo ngeo en mana dhi chiwo duma motope skunde and everything to show ni mano motimo man is when all the MPs failure. Kaso another thing also to talk about issue mar kadwa jonjore jomani nigo onego bed civic education mondo mi opuonj jogi nikech sama ja siasa osemielu fario kata 3,000 gini dhi konyi gango tingi maber ni the imposition madi the levies and oshuru midi ketgi dhi nyo familia mari. For example kata wachak gi the sanitary towels mar to add the 6% on it already at the price of 80-100 shillings kidhie gwenge kucho ji ok nyal afford that amount of ok nyal afford that money to purchase. You know, there is still a challenge to already idwa impose another nini koro maine no kaka oppose a challenge to mane mapod ji ok ne ini dhi kaw 2,000 no kiny idwa dhi nyiew gik moko ma expensive ikia kiny dhi dak onego ji kata guns mabedo hired go patch gi onego yawre matut mondo ging'e ni ma cause magic fight ni er cause mar gimoro achiel koro kasto jo siasa be onego wan gi joma wach ni gin jomo fuo mang'eny sana gikia gima notero gikia kaka express agenda mag jopiny koro mano be onego ji look at kendo namor kaka yudhe no wuok ojende no wuok mondo mi giriwre parachiel ok gi allow tribalism mondo invoke ing'eni choni wacho ni joluo moko bete ndara nikech usupport baba kianango to sani gini oriw kabinde design mane jo Eldoret yo kuma Ruto ai no wuoke mang'eny
iwacho ni odhiero kata ji omiyo ojende no wuok kendo waneno ka giwuok e parachiel mondo mi wa fight for the same cause. Koro mane gik ma onego wa still push. Kasto accountability and transparency. Mane gima wa fight. Taxes ikaw. Yes, joko tamre chulo taxes. So where is the transparency? Like government marwa cannot be held accountable. President itere debate. Ipenje money. Doge omino ma okonyal riere tir giweche to do with maybe expenditure and everything. Odwe mana teri kamai. Koro mano is one of the things we demand accountability. Taxes you collect, how are these taxes being used? Ere kaka itiyo kodgi mondo mi gikony jopiny. Mano is one thing monego beni jotendwa put into account. Ilero kanyo makare ahinya kendo neno ka kata Elfas kanyo obedo bati obwonjo. Elfas in bende idwa mulo wach mar duoko mar ng'anyo. Nyaka sani bende waseneno gimoro amora mwanyalo wacho. Mwanyalo wacho ni jatend piny ero koro temo we koro wan kaka Gen Z wadoga ne piny. Wari strategize mar mondo mi wane ni ka ok ochop kare to kendo wanyalo pango kaka wanyalo dok e ndara nikech ang'e ni Gen Z nitiere kaka yande organize yourselves yo makare nikech iwacho ni Gen Z akia ni chiew saa abich. Kata chiew saa adek, kose chiew saa adek to ng'anyang chakore gimoro saa abich ka koro kuchako mole town, udonje town achiel kachiel gi Uber. Erokamano Joyce. Itie kwa ng'iyo an somo history to e siasa kidwa ng'eyo maybe gima nyalo timre mbele, we learn from history. Ing'iyo gik mosetimre chien kanyo to inyalo log nade ka ji dhi mbele. Ng'anyo ni ogolo gik moko mang'eny sana. Oyango gik moko monego beni loso Kenya kae. To kwanya kuma Juliet ochako gono kar youths participating gi weche accountability. Anamor kwanza. Ka conversation ni like 5 years ago, gimoro 2022, 2021, or even 10 years ago, nen gima tek sana mondo yud ni ng'amarawere nyalo bet kaka wabet ni to wawuoye weche monego beni konyowa kaka jomatindo e piny kae. Actually, kata ni kani timo interview kapok ni Gen Z timo protest ni. Penye kijana mora more street kae. Obudu kini enonge kura, okonyal kao kura, nikech kura gima kura dhi konyego. Onge gima kura dhi konyego. Wachopo kanyo nade. Mang'ama tin ma pod nigi higni moko mabore mar dak e piny ni o lose hope mo eno koni eno kodwa dhi go kura nikech jasiasa ok konye. Nitie dhulu moro biro ni chot ber. Samu biro campaign no watiekre. Omiya no odhi kuma odhi kota kodhi lalo dhi olal. But wachako conversation moro ni kuma intie no anima keti to vijende be chako realize ni is only through political action gi goodwill emo nyalo konyo issues wa mag joma chando kaka Kenya wakae. Gimoro mar ariyo ipenjo kabe maandamano osekelo duoko. Yes, an gikora neno ni to some extent odio the right buttons. Ni oker mar piny no duoko bill no mondo duoke parliament gi scrap gik magitimogo. Wadwaro bill manyien. Kok nyal gitigi mane financially amokalo. Kana somo e gazet makawuono kanyo naneno ka gipropose ni gidwa ni giduok member of ministries, MDS to sizable numbers, like ministry negi wacho ni gidwa ni giduok nyaka 15, the constitution to 14, but negi giduok nyaka 15, gidwa ni gigol, reduce numbers mag PSS, obed number gimaja other departments, naneno ka pod gidwa ni gichung, pod giwe ministry mar irrigation, livestock and fishing. Inge gima ji kia ni, okay, we need those changes. It's a end step maber mar loso gigo. But gima duong kae ma ji okonigo pach ji ae. Issue ni okena ina gi Ruto. Kata ng'ani ne abunde wadwa kane wacho ni ji wacho Ruto must go. So there's a process ma igolo go ker, which is true. But a talk Ruto must go, ok ni Ruto must go ni koro kata kodhi. Ng'ato nyalo bedo kanyo to pod wadhi bedo gi problems ma pod wan go ni. Ruto must go oting'o weche mang'eny. Ruto must go oting'o joma onge tich. Ruto must go oting'o wadwaro corruption man Kenya ka oloki. Ruto must go wadwaro accountability manyamino wacho kae. Ruto must go wadwaro ni we need Ruto kano donje telo noting'o mama mowacho ni administration ne okbotiyo gi police mar duodo criminal justice system. No wacho makata jatende ma Rigi G
nochung nenen mo Kasarani mowacho ni serikal Uhuru nochande but ong'wono negi ineno to dhi mbele ok boti gi polis e yo marach. Mar adek mogik, maandamano ni aneno ka odhi miyo wabe space mar wacho gik moko, especially rules of engagement mag polise. Sani piny olony kabisa. And ka piny olony nyiso ni we need some rules clear, fine print mag engagement mag polise gi jopiny. King'iyo article 244 mar katiba marwa, National Police Service, nitie kaka oketo maler kanyo kaka polise onego beni interact gi jopiny to build trust. To in all, okay, before kata chop to article 244, one article 232, the core principles and values mag public servant. Nitie gima kanyo ma stick ahinya king'iyo those two articles. One in professionalism and discipline. As a public servant, you have to be professional. You have to be disciplined. As a public servant, you have to be accountable. Gin gik mantie Constitution 232. Gik man mawacho. Public servant has to be responsive, prompt, and effective. Nyaka bedi. Kidhi 244 be gichiwo. As a police officer, onego beni ki handle the ratiro mag jopiny on giti kulingana gi chik. Ok onego beni tiyo gi magina e oko mar chik. There are those nini. Aya. Kidogi medo nitie report moro mar Maraga nomi mondo giger mondo tim mar police reforms nyaka mag prisons. Kisomo recommendations man kanyo, it still repeats the same thing. Police officers make nyaka bed professional. Nyaka gibed professional and disciplined. To report no commission mar Maraga no ne temo access one thing, then excessive use of firearms mag police, professionalism, corruption, nepotism in the forces. To moloyo ne gidwaro wabed gi leaders, a police system ma nyalo provide good leadership kulingana with the changing times. There was a rationale there ni nochiwo ni sani no recommend ni police onego bed hired gi C+. Onego ket C+ ma police mano ngiso nango. Ngiso ni we want to attract joma professional a service mar police. Ingeni jenzi ko biro ni ene protest tema na gisimo gipi. To police wa Kenya ka nyoro katangani ne wuoyo the former police spokesman Charles Owino ni police wa Kenya ka ung'iyo gani kantie protest, the first thing they'll tell you to talk any disperse. The second thing they'll lobby the tear gas. The third thing they lose scalps to come and beat you mundu wug kanyo. And that's not the way. Koro jajenzima ochung anonge gimatimo idwa go yara ne gawa dong jinotho. So wadwaro leadership moko ma joma professional mosomo ma nigi ilongo nango critical thinking gi decision making abilities manyalo bedo ni in such situation ginyalo handle yo mane. To moloyo mata wacho jopiny owinji gi police oningo opuonj police wa kako notimo crowd policing. Na notice there's a big gap about crowd policing in Kenya. Police wa kia handle crowd. They don't have. To kano lerre no nenre, mano kumane kero ni kochago. On kochagi koome. Oter koome training. Koko nya riembe otere training. Deputies nego bendo koko nya riembe otere training. Opunji ginia. Nani no kata nyoro kindiki ne temo pimo. Kaka jino donje parliament gimari west mar 2021. Two different things. Yes, okay, it was a protest. But ingeni mache was a political ni ngato ne okomor result manotimango. This is different. This is about people, issues concerning the people. Ingeni mache was a section of disgruntled citizens wanamenoni no mage kora. To man maro no rumo 2022. Jino ng'anyo ma joma kono to. Maonge gimane serikal botima joma no negi. Ma people ma feel ni piny wadhi marach. Jende uwuok oko kawacho ni one koro is enough. Usewacho ni one leaders of tomorrow mo aol. One sani abunde koro ribe paro ni nino anno kwa dongi daka matin kende koro ribe paro ni ngayo makama osegelo duoko makare makoro ji nyalo bedo piny to wacho ni yes wapam ni jenzi gimiyo Kenya okaw direction machielo manyalo ni jotelo mabiro kata bange yiero mahiga mar 2027 ogibi bedo ni gin jotelo makose donjo e telo to gimanyo mana ne igi kende to giketo maslahi mar jopiny mbele moloyo dwaro margi. Yes, waneno duoko maduong' sana. Though wan gik mang'eny monego beni pod waluwo waneno ni idhi chop kare. But ginyaka sani
waseneno kaka sirikal en. Ng'anyo ni nyo wacho ni wakata ni sirikal bendo koriure, ok ni kanyachiel. Ng'anyo ni president nyocha ka ene interview. Ni winjo ko wacho ko penje ka bende nitiere gimolan. To wacho ni o regret sana ni finance bill oduoki. In fact, pod owinjo malit sana. But wacho ni maybe team mare mar communication emo fail. To gini biro nade. Ingeno kanyal bedo ni ang'eyo gi president. I've gone through this finance bill. But samadhi ne japiny kaka MP, gima dwa nyiso japiny, in fact my MP, ma nyaka wachne, because between MP gi an, en ni asewa miye mandate mar mondo mi hotel no. Sorry. But ana wuon, I can speak, kamu wuoye nyalo wuoye. Bang' kana osedhi mokadho bill ni mokwongo. Ne wacho ni kik gidhi e kanisni. But boldly went to church. To ngiso jo church ni an kanyo cha wuok ji Dubai. Aduogo Kenya ka. Tunge ng'amo gochona ni kwakia. Ni kero gochona. Adhi machamo dina. Kachamo dina, tangise ni gol levy mar steward. Gol mango. To ogolona. Koro dani pura dia watch no. And wan kaka japiny wang'e maber. Ing'eni mine wagi kata de wagi. Samoro Kiswahili ok giwinj maber. Samoro ok giwinj English. To wan emomiyo sami yieroga MP kowuok game to wacho dholuo manimba. Masamo dhi owacho ni nyocha kane bunge to mai mano wachi to translate ne japiny. Mondo japinyo have the right copy. Koro winjo. Koro team mar president bill ni dok wapinge kabe no ber. Sani kato ber kato rach wano kwanyal gi joma no ng'eye no timne nade no kodhi e ground mongiso japiny. Sama wadhi kauma mai mwadhi min return. You get that? Sama wadhi keto this tax to mai madhi biro. To barkata ne gi wach mano pod wadhi bedo gi to nikech osebedo katimre to pesa wa ikwalo. Ng'ato nyisi ni wang' ni omiwa like 38 billion 380 billion I mean million ma wakil nuka. To king your constituency gi development matimre constituency people are just doing renovation. If they tiwiro ot tinde ikoni renovated by CDF, why should we do that? Gima MPs gi onego ng'e ni ng'anyo wanyo watimo ni ong'e ni wang'eyo ng'at manyalo dhi to fight ne japiny gi ng'at manyalo dhi to fight for his own interest. Nyoche winjo ka there was allegation no make it to 20 million. I mean 2 million. MP na gima timo anytime odhi e ground to miyo dhano 200 shillings. Gi piny masani 200 nyalo timi ni nade. Kinge maber ni in MP matiyo. Why do you need to give people money sami dhi e gweng'? Pesa ni kelo mondo odinu wangi ni ane maber nikech ane makabiro kaka tami pesa. Ng'ane ma joma biro ga gimi ugadi. Yo gika wacho ni wang' ni kure college 2027. Wadwa ng'e ni ng'ama golo pesa moingo wadgi. Japinyo ya wiye. Sami mi that 200 ima yi 1000. Iwinjo. Imi 200 tima yi 1000. Tima yi kuom wodi kama ma itimo hala, wodi bende tiyo Nairobi, okaw 1000 kuomi, okaw 1000 kuom wodi, ito dugo dalo 200. One kaka youths. What the driver campaign ma wadwa wacho ni we need to reduce the cost of politics. Sami bire gweng iwacho na bunde abiro kambare chok na jongware adhi jongware ni ngane biro to dwa wuoyo kodwa usne jogi agenda ni kaber. Why do you need to give the money? Kaber gibro wacho ni ngane nyo wuoyo to kako wacho cha ngacha nyalo loko sura mar gwengwa ka winjo mar ariyo Hilary no wacho ni kano dhi ng'anyo no land. I believe there is something I learned. Police officers gin be gin dhano kawan. And in fact, an ka pachana paro ni wang' ni kwa dhi ng'anyo. Wadonya ki police station wakaw familia gi to amegi placards. Giting ni anan wuod police, anan nyar police, an baba na en police, kata nera na en police. Sama gisebet mbele cha. If you want to shoot, know that you're going to shoot your relative. Know that you're going to shoot your son. Mano dhi miyo police ong'eni gini atiko de maber. Tuesday no kana ng'anyo, di police moro mane orwako lep dala. To gone sim no wadu neka. No ywak marach mo wacho ni adhi gokoka awe tich. Manyiso no bende, yani gini kitimo ne ng'ato to ber. To sama ino donjo ni, modonje remo to rach ni. Ineno, mano nego ng'isi ni wan dhano wate. In fact, an aluor ang'ama luor. Nikech ngimana ni is very precious. I spend a lot of money e ngimana ni. Mondo bi chop kuma antieni. Koro sama wuok na dhi ng'anyo to ang'e ni nitie joma dwara. And adwa nyiso youths. Let us not be careless with our lives. Ineno, sama wuok nwa dhi ng'anyo.
And in fact, I prayed ni Nyasaye awuo kadhi e lweny. In fact, nitie muma moro mane wan godo gosiepna moro. Noting'o mumo keto mbele. You get that? Nanyiso ni Nyasaye awuo kadhi e lweny to lweny ni en mar konyo piny. Yie timre nade? Yie uma. Tear gas en gima koko kae dichiel. Ok digom ni moro chako yudi. But now, ne pod wa push ourselves. But now there are limits. Police gi bende gichalo guok. Nitie guogi moko ma kapodo ling. No, this is a good example. Nitie guogi moko ma onyalo ninda to rito mondo mi kwinye. Nitiere samoro ne chopo ni wan koro wangiso ji ni weuru bagi gi kite. Weuru bagi gi kite. Adira dhano to nikech koro an police ok ochuno ni kigoya gi kidi abina dhi marach. Ineno. Kati nyalo hinyori. Abina dhi hinyra. Koro gimomiyo tie ka sitiyo mondo ket dhano mabor. Let us not be careless with our lives. To wang'e ni police gi eki ginangono gin dhano kaka wan to gin jok mawuok e familia wa moko ema ochulonwa fees moko be nigi familia. Koro wakaw kaka japiny kik wabe na dir watimre nade. Kes moro notimre Bondo. And adwaro duoko ne police ma nyohinyre no mos makende. Ng'ato kaka an ok nyal wuoch ni koro akaw rungu ako police ka thuol. Police ni nyote mongiso jopiny ni kata be ni wacho ni jowa moko tiyo gi bunde marach. Mara ni na tiyo go maber. Igo runge madhi auchiel bunde no tingo mana kama. Olwar piny to bunde ni budo tingo mana kama. Mano was a good example sama wakwedo police moko to enone kwatimo nade. Onego wapuoe gi kaka nyotiyo gi bunde mare maber. Koro mano ngisi japiny sama watimo gigi wang'e na ngono ni wandhano wate. Samora bende kinya dhi bedo police to nyo ane ng'anyo ka. Iwinjo? Mar adek. Mana piyo wadong gi thuolo matin. Gima nyaka jatend ker tim. Na winjo kana gisomo jadi wacho ni for the next 1 year gidhi ndiko ji. Ndiko mane gimok wadwaga nikech wan kumi nanoga waonge ga tich. Nyaka gindiki wadwaro gol kata ministry moko ketwa kuno. We want sama di tich. Abro wacho ni segalo miya gimo maber. To samomiyo dhano mang'eny tich. Ineno kiwacho ni adier tich to onge sirikal ka, lakini inwang'o ka e game ka nywa ka odende ojende 10,000. Wakona at least tich dhi mbele. Wang'e ni kendo kochako ka moko to ka 10,000. To mato onge. Makata matin mowuogi kabiro to MPs gi ineno ka gidiya ni ng'ane nigo na piny kaw mai to watwa dong. We must bring an equality sama wachiwo tije gi ekina jopiny to nyaka be waket ni manyo wuok ni ema kama to joma waka area ni gin joma kama to gin joma nyo qualify. You get that? Mogik. Wajna tema piyo. Ng'anyo ni omiyo wang'e ni sirikal opogre. To pogre nade? Sate waneno ga there is a protocol in government. Kanyo wan gi crisis manye jatend piny golo wuoyo. To konego beni ng'amonego beni kuongo wuoyo en deputy ko ka en gimo dwa wacho. Then mar ariyo president tieko. To mae to in fact onego beni gin kumoro achiel. To mae to ng'ato ni Mombasa mabende alo moko dhi gi bag ne ndege mabe manini ma public to ng'ato ni Nairobi ka. Nyiso ni sirikal ka be jogi nade jogi gore iye ka. Nitie joma ong'e adieri, nitie joma timo nade joma kia adieri. Mondo mi sirikal otim maber. Jatend ker President William Ruto gima nyako tim or bring his house in order. Oket jogi teko moro achiel giriwre mokwongo eka wanyalo nwang'o development kaka japiny. Mane gima nyalo wacho. Adwa nasomo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo mana mapiyo piyo. Bang' mano tanga miu 30 seconds mamondo mu wach mogik kasto ng'iswa ni ka be X-Space mano ma saa 8 odiochieng' ubedo kudonje kose oyo. Ote ma kamago adwa nasomgi achiel kachiel ka watieka. Ang'e ni wadong' kod dakika 3 kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Gideon Derrick wacho na wuok e boma ma Kisumu, an achiel kuom Gen Z ma Kisumu. Adwaro wacho ne Ruto ni owe wuondo jopiny. Kane pok odonje apisi ne osingo nwa gik mang'eny to koro sani pesa madongo emokawo kuomwa. Tay Calvins wacho ni olit ka women rep ichulo pesa to nyiri to olak sanitary pads. By the way, penjna uru jo Kenya the work of a nominated MP, Senator, MCA, Gen Z luoko sirikal, we are learned. Peter Lunga wacho ni sani wuod Nyakacha Bungu Mere wacho ni Joyce Gen Z ema nyalo rieyo Kenya. Rais nyaka gone gi koko eka Kenya nyalo riere. Janeno wacho ni Joyce, I can't trust Ruto in my life. Kitu ya kwanza afanya rudishe bei ya mafuta, reduce salary ya wabunge to 200,000, atoe hii mambo ya prime cabinet, reduce the expenditure. Humphrey Odera wacho ni waweka wuondore ni wanyalo golo Ruto e telo
sani mago mbaka mag tugo Ruto ok nyal we telo sani wamiye uru mana advice kaka dhano. Odhi mbele kocha na achiel kachiel uwinjo kaka nyocha CS mar defense owuoyo. Nyoro be uwinjo kaka CS mar interior owuoyo. Jopiny biro tho nono to sirikal ni ok bineno mago omiyo nyaka watanga. Wilfred Mbao bende wachona winjo twak maler ahinya ka an Homa Bay ana Opiyo Mbao wuode Nyakacha Kandaria ana yie gi Gen Z nikech wigi ler to penjo mara en ni ere kaka odhi wuoyo gi jo Gen Z. Wangeni kauno nitiere X-Space. Gideon Derek bende wachona wuo Kisumu Nyalenda ana achiel kuom Gen Z ma Kisumu adwaro wacho niya sani waonge president because without the finance bill odhi mbele kwacho ni government no ose lose legitimacy mare. Gima Ruto nego tim gie sani en kama onego resign mondo chiw thuolo ne ng'ato. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no odiochieng' ma kawuono. Hilary achak kodi e bonyiriri 30 wach ni mogik to bende dhi join X-Space mana mapiyo piyo. Mokwongo ang' na decide ka dhi join X-Space kata ok adhi join. Mar ariyo ni penjo ni ere kaka ng'anyo osekonyowa. Yiena mondo awache ni ng'anyo nomiyo president ogolo finance bill gi measures moko ma odhi keto, but magi gin mana ceasefire. Wan gi chandruok maduong' kaka jo Kenya, kaka oganda manie territory madwa na move forward. Shida wa achiel ma president Ruto nyalo identify makoloso to watiko problems gi te, en biro gi a proper economic development strategy moketo piny mobiro kono ni wan kaka oganda me strategy modwa develop in the next 100 years. Mako wuok to president moro biro to mane ma president no luwo, ka moro no wuok to president moro biro to mane ma president no luwo. To ok ni ng'ato biro tok 5 years obiro guesswork ne, tok 5 years ng'ato biro guesswork ne, tok 5 years ng'ato biro guesswork ne. Pesa wa mar oganda ng'ato dwa godo shopping ka shopping mar jikon. Ni siling 50 anyie godo kitungu, 50 anyie godo sukari. Erokamana inya thuolo marwe marumo. Okay, what's gimageo niya nwatem wan kaka Gen Z wan ka ok nwayie mondo pinywa dhi aridiridi kata e holo mar okak ma ok wadwar. We will defend what rightfully belongs to our people. Erokamana inya Lois wach ni mogik ka be idhi join X-Space kose? X-Space nyaka dhi nikech ma president ma Kenya. However much ni wa disagree to some extent, but the respect we still accord to him kaka jatelo ma pinywa. Nitie gima ne owetena ariyo wacho, Juliet gi jatend siasa ne. Nitiere gima anatie sirikal sometime back kana tiegra. Nitiere gima iluongo ni public participation. To nitiere gima iluongo ni civic education under devolution. Jopiny watimo kosa marach. Ase the public participation ka orwa gi sirikal wadhi piny ka. Joyce ng'a biro onge. Yet we blame government. How? Nikech we take the data, kwaseteko gima jopiny dwaro, to watero malo. Idhi kata Siaya, kwanza ma Homa Bay county. Riuna gi Kisumu. Tidhi na Migotwa. TX Siaya. Performance is very poor. Jopiny onego chiew dhi public participation call. Makueni is doing well. Kirinyaga gininde timo maber. Ogidhi. Koro next time ko landi ni jidhi public participation. Go there. Erokamana ahinya. Atieka ga mara achiel saija. Mana mapiyo piyo. Sirikal owinjo bed gi flagship project. The previous government ne nigi Linda Mama, Expressway, gik moko. Marwa ni be koyie. To bede gi flagship project makata higa ni korumo. Oweyo signature ne moro. Erokamana ahinya. Abunde mana mapiyo piyo. Thuolo marwe morumo. 10 seconds. Kaka Gen Z kendo kaka ng'atno ma ng'iyo weche mag sirikal kendo ng'iyo kaka utachino margi, adhi hakikisha ni a join X-Space kendo adhi nyiso an gi grupo ni confident team kendo aseng'iso gi ni kang'o chopo sabor, in fact gibed kanyo sa 7 gi dakika 45 mondo wamany space, wamany kombe jo confident, wadonjiro X-Space wawinj kaka ker wacho to mogik donjo X-Space ni gima dhi timre ma dhi konyowa kwasedonje to wa translate ne jodala
ang'o ma wawinjo kacha ang'o ma kero wacho to resolutions mage mwame erokamano Nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya. Devina mana mapiyo piyo. Agoyo erokamano lakini adwaro nyiso jogewa kiongoswa mani malo kacha ibed jaod bura ibed MCA ni wanenou kendo wamaku kendo wan kodu. Koro anto adhi tieko ka oromos ne jodala wa joka diang' joko gingo nyathina Albright osiepena mani rongo winyo big up to you all. Erokamano yidhi join X-Space. Adhi join, we disagree to agree. Wadwa winjo mondo wane ka wadhi medo list wa koso wadhi cool down. Erokamano ahinya. Elfaz mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. An mana gi weche ariyo mapiyo piyo. Nyamino ne omesho wach county. Adwa biro kanyo mapiyo piyo matin. Gini kaka wamako national government, Kenya kao ni serikal ariyo, national gi county. Accountability modwaro e national government kae onego translate to the county government. You the Gen Zs in those counties. Let's put the MCAs accountable, waket governors who accountable. Mugi kabisa. Kenya ka wangi jomo di school sana. Kata reports mose gol Kenya ka be seriously. Wadoguru vision 2030. In specific in this regard, Kenya political pillar, ntikumo wachoni we should move Kenya as a one nation. And moving Kenya as a one nation is respecting the sanctity of human life. Erokamano. Erokamano ahinya. Juliet wachni mogik. Ano wachna mogik mokwongo X-Space adhi join nikech wadhi winjo. Kasto adwa mana jiwo be joma adhi donjo kuro ni samuse dhi kuro ang'eni kapo ni yudo microphone mondo mi wuo kiki ang'ena yanyi to dhi bolo lakini at least address facts. Present the jatendwa gi ideas mudwaro ere gi mudwano will ere gi mudwano ogol. And then another thing kata ko choponi wabodhi e yiero onego wayier joma ng'eni are accountable wa strive for accountability ng'ato no wacho ni onego the government to have a proper framework kata for a budget ma will be used for even the president's mabo donjo ye to mano cannot work without accountability okonyal tiyo kaponi okwakedo mibadhi koro mane wamonda jiwo ni mondo jotendwa ubed accountable u represent ideas kata ideologies mag joma notero offices kanyo katieko adamoso mama na angeno nena mokalo kena mose kawuona damose aoro ne mos kuma entie nyaka dawa kanena. Erokamano ahinya. Thuolo maremo rumo iriembo wakae. Okay. Thuolo maremo rumo. Director mara nyisa ni thuolo maremo rumo. Ko kama ibo miwa invoice mondo wachule airtime to pesa be waonge godo fukura. Nyakwa Ramogi Ajwang' kanyo machopo gode giko mar twak maro chenro mar mbako romo. Erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka na chak chenro safar gariyo mar okinyi. Sani aneno kanyo ka en saa 5 mar onyangi. Bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.